mondo ere senior ne pok itieko wach moro ka winjo kaka jotelo loso PS mar arita ma iye nyocha un kod Nairobi Hospital chieng' mane gini notimore kendo osebedo kogolo ote winjo kaka owuoyo ni ka owacho ni jotelo bende nyaka kong dhogi mana diera VOJ emomiyo akwacho ni ka jatelo loso to gik mowachogo nigi kuma owuoke kodgi emomiyo jatelo mora amora ahinya to manyo loso ka gin e dalo Ng'ondo Were mondo familia mar Ng'ondo yud kwe gibende aber ana kwayogi ni giwuog oko gidhi ir DCI mondo gindik dhogi nikech weche ma giwachogo gin wacha nikech kiwinjo ka gavana wacho ni weche matimore e social media ma ji wachogi gin coordinated ing'e ni mondo ng'ato coordinate gigo nitie kuma no betie mopango motimo ng'ama coordinate gi gien ng'a maybe nyalo nyiso mano go awene gavana gi jok mano loso en ni nyaka nikech okwadwa bet gi kiawa adira makende en ni ng'eny jotend joluo osewito ngimagi e yore magalagala mana kichako gi Tom Mboya 1969 Agweng Skodhek bang'e kanyo duogo Robert Ouko iduogo yudo Dhiambo Mbai Tieno Kajwang' Gere Mugabe Were mang'eny malich to ng'enygi kotim nonro tiyudo ka oganda ok bed gadiera e kind nonro motimo sani wan gi nafas VOJ mar ng'e adiera mar wachni nikech kaka wawinjo kaka jotendo loso adiera margi ka gidhi ma gitero ne DCI ni wan wang'eyo 1 2 3 bro konyo malich mokalo moloyo to bedo no wachgi plenary kamano to rumo gi kanyo nikech nitiere ng'ato ma kowinjo jatende kaloso to mane wach mokao to lingo de chunye to mako kuot ne ng'ato mokia ni gima no wachni nonro mare nango nochakore nango to norumo nango emomiyo abed maberie moloyo VOJ ka jotendwa gi gimora mora ma ging'eyo to bende giwacho maber ni sani gitiyo machiegni gi serikal en nafas mane kendo madegi her mar tudruok gi machiegni gi serikal mondo weche gi giwach na serikal ni wanto wang'e 1 2 3 ineno dibedie maber mokalo gima jagoro mongirore mar weche arita kwe Raymond owacho ni samoro jotelo nitie gik ma giwacho ma ok owinjore en gino mowacho ga ni sama in jatelo nyaki hori nyaki bolri jatelo nigi nafas mar kawo simu to gocho ne DCI amen to wacho ne ni amen an gi information 1 2 3 manyalo konyo e nonro mitimo Fredo Gweno ni nyalo bedo gi nafas mar gocho ne DCI amen lakini nitie ng'ato Yugis kacha 1000 street kacha manyalo bedo gi information to kako wache onge sama wan gi nafas mag chwalo weche moko e yo makare e yo modratero wakawe opportunity no ka in jatelo mondo itime nikech wach nek VOJ oken gima yot ma kiwacho gimikia kiwacho gimo king'eyo tikia jomehinyo nyalo nyayo tulo kaluo wasechwero remo mang'eny maro Ng'ondo Were ni obedie mogik ka en yor siasa to deal kod family within the law ka en mar ni ne nitiere weche njore moko to deal kod family within the law maro Ng'ondo Were ni okwanya wacho ni Nyasaye otimo dwache ma jomaundu emotimo jomaundu go nyaka tima ng'owa nyaka maki to nonro ibro tim mana kai ng'ata manigi information
otero information ni DCI mondo tim ang'owa to kata kionge gadiera gi DCI waseneno ji mang'eny timo gimiluongo ni private investigation bende nitie opportunity no wakinyalo afford to time mondo wang'e erokamano mondo nok ng'ata ng'ata nen jatelo